Amosi ne yare kumora mora ma intiere janeno mar Lolwe TV. Ageno ni riyo maber gi juma mos ma kawuono ni endi. Chenro en mar Ngima Mwandu kawuono wawuoyo kotene koda tuo ni endi mar Nimonia. Luonga ni Ruth Ochungo, wan gi daktari e studio kaendi kendo adhi miye thuolo mondo mi olernwa ni otima ang'o to nyinge ng'a to oyudore kanye. Machiegni studio daktari. Erokamano. Yeah. Nyinga iluongo ni Moses Okomo. Atiyo gi migao mar rito ngima to atiyo Kisumu County. Taja soba. Soba. Soba nyaka waje. Soba na nyaka. Ayaro singa kamoni kama yugi. Turulo yiengo. Turulo yiengo. Yeah. Ko kamano. Ko Ruth tuo miluongo ni Nimonia en kisungu. Yeah. To Nimonia gi dholuo maler ka lero jopiny en tuo mamiyo obo kuot. Obo mondo ng'ama nokodhi skul ahinya winji. Obo chalo na yien motong' to loka taro piny kama. Obo. Koro obo piny ne mogik go ite mam ite ka dhi kuot. Koro kokuot to miyo yweyo bedo matek. Kumokuot cha emonego bed ni yamo muya mwa yweyo chungore. Muya mosetiyo gima pok otiyo wilore gi kanyo. Koro kopodhi okuot to iyudo ni ng'ani koro kidwa yweyo maber, ng'ani koro kore ramo, ng'ani fuolo, ng'ani wiye baro gik mamoko. Koro tuo mar Nimonia ni opog gi didek. Nitie moro momako it lungs go to iluongo ni alveoli. Rumb obo gi piny ne mogik odhi okuot te. Koro iyudo nitie ma samoro kuodo obo te ya koni nyaka koni obo gin ga ariyo. Yeah. Moro yudo mokuodo ma kamoro achiel, moro yudo ni okuodo oko mar raum mar rumb obono. Koro gin adek. Koro yudo ni ma okuodo kamoro achiel ni en othoro mana mako joma dongo. Iyudo ni en samo gimoro no tuo. Koro mane picha mar tuo mar Nimonia. Kwa luongo ni ng'ane nigi Nimonia, tiende ni piny mar obo, piny mogik, mobogik godo. Kuot. To kokuot to ng'ani winjo ka kore rame, to ng'ani wiye baro, to ng'ani fuolo. Mago cardinal signs ma ng'ani bedo go gi mamoko mobro wacho mbele. Ang'o makelo kuot mar piny mar obo? Erokamano. Gima kelo tuo ni nitie kute to nitie gik mwaluongo ni nyayo. Nitie kisungu luongo ni cause gi predisposing factors kata risk factors. Yani nitie kute nitie dendwa ka. To girito mondo del gimoro oma ngufu mar geng'ruok. Kose kelo mano to gika donjore go. Koro kute to nitie mudhuro. Kute nitie mudhuro ma koro ji kaka daktari wapogogi ma mano to kapane important ne public. Koro nitie gik ma aluongo ni nyayo. Dholuo maber ka tiyo gi dholuo maber ma ok ni kelo. Koro achiel kuom gik manyayo gini en bedo kuma koyo ng'enye. Ka ng'ato ni kuma koyo ng'enye to mayo del tekre mar geng'o. Gimachielo iga sama ng'ato pod tin kata en ng'ama duong' ahinya, kinga ne mar geng'o tuocha dok piny. Koro yudo ni Nimonia ithoro yud gi nyithindo matindo kod joma dongo. E kore ka kindigni awacho ni 20 kadhi 50 ka jogo tin gi Nimonia maka nitie to gik ma wacho gima samoro kelo. Samoro en gi suppressed immunity. Matie ni tuo ni obiro nikech nitie gima chielo mokele. Kaka inyalo yudo ka tuo ni nyalo bedo joma ng'eny gi jok ma ngufu mar kinga gi dok piny kaka ng'ani gi tuo mar HIV. Ng'ato nigi tuo machielo omiyo ngufu. Mara teke mag dende odok chien. Nitie tuo moro e dende kanyo momiyo mobiro kopogore gi cold environment. Gi gima chielo apane environment ma ng'ato tiye. Ka itiyo kuma very polluted kaka industry, magik mai donje umi, miywayo ka donjo ka dhi kelo negi sida. Machielo, nitie kute ma nyalo kelo Nimonia mana wacho ka. Ino kata malaria, nitie ng'ama kudi mar malaria mokelo ne Nimonia. Nitie ng'ane gi tuo njoha. Koro nitie stage ma njoha ringo oyayo mbich, odhi obo, to duogo, odhi nyaka liver. Koro stage mare mochopo ga lungs cha miyo ng'ani bedo gi Nimonia. Ma koro kidhi pim tang'o mokele, daktari ok yudi nikech mondo pache opar ni njoha be kare nyalo kelo Nimonia, dhi kawe thuolo. Koro gima moko. Daktari, tuo mar Nimonia. Ibiro yudo kata kidhi osiptal. To mondo mi yudi kode mapiyo ni in kode. Yes.
kawo ga thuolo. Yeah, you are right. Nikech anti gi wadna mane Nimonia osemako kata otero hospital tikonwa ni malaria opondo e del machalo nade momiyo samoro fwenye bedo matek. Ayie gi penjo no. Nimonia samoro chando daktari mondo yudi. Taparo ni achiel gimomiyo samoro nyalo chando daktari mondo yudie. Achiel en kuma wantie ni ng'ato kowinjo ka wiye bare to winjo ka dende chwakore. Gima bire pache mokwongo ni en gi malaria. Koro ing'eno dhi to nyiso samoro daktari en gi malaria. Wiya bara to winjo ka dende chwakore. Koro ing'eno daktari be kok okawo patik kara onda choko wacho. Daktari biro kawo thuolo mondo pim ka kori nigi sida kowinjo ni afuolo. Samoro yudo ng'ani ok owacho mana. Machielo iyudo ni nyathi samoro tuo dala to nikech pachwa ni malaria min gi kawo panadol to miye to kueyo gicha. Koro mondo ng'e ni gini kare no kien malaria, gini ne Nimonia, samoro yudo kodeko. Koro en history mwamiyo daktari ma samoro wan wasedhi ka pacho ng'e ni en gi malaria. Malaria ne madhi gi daktari. Koro yudo ni samoro ng'ato be end up ni en odhi ong'iewo mana yath nong'e ni wiye bare to dende chwakore ma common gi malaria. Koro ichopo kuom daktari ka bito deko matin. Koro ma nyalo gwinyo daktari. Lendo ne gin ranyisi mage ma kaneno kata neno godo nyathina kata neno godo janyuol na moro tanyalo ng'e ni ma tuo makoro time ni endi samoro en Nimonia. Erokamano. Amedo to moko nasewacho mbele. Achiel ni kor ng'ani rame. Owinjo ka wachni owinjo ka kore ridore to rame. Kofuolo to owinjo rem saidi. Chalo gima gicha chwoye, chalo gima ni kocha machwoye. Kor mathong' gi kor moridore nitie pogruok? Opogore. Nitie pogruok matin. Ng'ama thong' kore ridore kende. To mawacho ni kore ridore to rami. To nitie ng'a thong' man gi asma. Ing'e kor ka nitie nyinge gi tuoche mopogore opogore. Koro nitie kor mathong' ma en asma onge rem. Iwinjo ma koridore. To ma iwinjo koridore to rambi rami. Kidhi ni fuol gimo chwoyi. Chalo ka gima kidonda moro ni e iye. Gimoro ng'uki mondo gimo ng'uki ma aonda choke fuole te. Ok no wuogi. To ng'ane gi asma biro fuola maber. To ma kidhi ni fuol to gimo chwoyi ma koro kata aonda mane ni fuole te. Ok fuole te. Asewacho aonda, wiyi bari, dendi ochwakore. Ang'o machielo manyalo bede? Nitie other common factors manyalo bede kaka ni koro lose appetite. To mano to koro common gi other diseases. To the major one, ng'ani fuolo, ng'ani wiye baro, ng'ani kofuolo to kore ramo. Gi gima duong' mogik en ni ng'ani thong'. Ng'ani thong' koyueyo to winjo ka muche dwa ng'adore. Ka en nyathi matin ma below 5 years, tino kaka ta ume be dwa temo ni yarore. Del temo mondo koro yud oxygen to oxygen okibi. To gima kelo ma en ni kuma muya gwinyore cha okuot. Koro ulalo ma muya gwinyore ka koro sida. Koro ng'ani chuno muya mondo donj gi thuon to chuno oxygen mondo gina carbon dioxide mondo wuogi. Koro ng'ani thong'. Koro ino koyueyo to kata koro ino ka temo yawore ti en del koro manyo oxygen gi thuon. Kamano. Aneno mana ka ranyisi mag Nimonia, ranyisi mag TB, ranyisi mag corona dwa chal. Pogruok mane mantie? Gi corona. Gi corona. Nikech juba del maore aonda. Erokamano. In fact, you are right. Sani ok ang'eyo diri mantie to thoth jomotho gi Nimonia. Iwinjo mani no wach ni otho gi corona. Nikech dalili da chalore. Gima kia gi corona ma pok awinjo ni be rem nitie, mano pok awinjo. To wich bar, liet asewinjo. To rem mar kor mano to pok awinjo. Kor pogruok madhi bede ni daktari mang' ni thek jogi. Daktari mang' wacho ni ma ne Nimonia. To ma to ne corona. To pogruok mar TB opogore kode matin. TB nigi dalili moko ma beto opogore gi ma TB achiel ni wait ni bro lal very fast. Within a very short time isewito kata kila par. Within 3 months samo kila par osewuok kuomi. Ineno kaka to gotieno liet cha biro mang'eny ma ichodo loya ma kumeni ne thuolo ni nindo duk ng'eny ma samoro yawo dirisa miwe nono. Ting'er ma iwinjo liet ndeyo to iwinjo liet gi koyo ma biro mi umri mondo kik iwinj koyo. Ing'er ka del ochwakore ahinya tini winjo ni koyo. To ka ng'ato keta thermometer kumi kata muli to winjo kel dendi ochwakore iwang'e
matiende ndio dhi obedo maliet moingo environment ko in iwinjo ni piny ng'ich ko ja pneumonia biro umore ongeti to ja TB biro wito ongeti oko nikech liet dende chwer pi owinjo liet seriously. Koro gima duong' ka ma wacho in summary en ni gima daktari ni pogni ma pneumonia ma corona ma TB en ni otere investigation osiptal. Makana daktari chuno ni nyaka ori ni dhigo picha kata dhi e lab ipimo kego kore ko ufwenyo ni ma en ma. Kapok wakawo yweyo nikech aneno ka saa mar kawo yweyo nyalo bedo machiegni mbele ka. Ara mondo mi ichak ilero janeno ma Lolwe TB ni to tuo mar pneumonia ohero ga gwenyo ji gi tuo mar asma. Pogruok mane ang'o gini machalre kuom pneumonia chal kuom asma bende? Erokamano. Asma nigi cardinal sign achiel ni thung'. Gimochako thung' oriwo gi pneumonia. Thung' mar pneumonia nigi lit ka to wibe bari to dendi chwakore kabisa. Asma del ok chwakre. Asma gima duong' ni muya ng'adore chuno muya gi thuon mondo bi. Muya ng'adore muya ma ng'adore no cardinal sign mar asma. Koro pneumonia nigi other signs. Liet wi bari dendi chwakore ifuolo. Ja asma ko fuolo to oika onda nikech gicho dhi odino ne koro omoko oika onda mondo to ja pneumonia to fuolo magolo kego. Ja asma ok onego bed ni golo kego. To ja pneumonia fuolo magolo kego. Though pneumonia nitie opogore, nitie pneumonia ma ng'ato nyalo bedo gi dry cough, but they are very rare. Kamano. Gikanyo no janeno mar Lolwe TV ma pod agomba mbaka kaendi kod ene kod tuo niendi mar pneumonia. Wan kaendi studio kod laktar maleronwa mang'eny kotende kod tuo niendi. Omiyo wakawo mana yweyo matin kod wuok kama endi daktari dhi pimo ni to tuo mar pneumonia ni kadipo ni pok omako ng'ato inyalo geng'e e yo machalo nade. Omiyo akoni kik idhi mabor, med mana kete Lolwe TV. Ageno ni pod wapuonjore kokadho chenro niendi mar Ngima Mwandu mana kuma ne wawego ema wachake godo. Asingo ni kwa wuok e yweyo matin kama endi to wadhi chako go mbaka, wadhi chako ng'iyo ni to gin yore mag monego bed ni igeng'o godo tuo niendi mar pneumonia. Luonga ni Ruth Ochungo wan ka kod Daktari Moses Okomo ma lerno mathoth. Daktari kuma ne wawego godo. Ere yore minyalo geng' godo tuo niendi? Erokamano. Maduong' mokwongo tuo ni ichanje. Tuo ni chanjo nyithindo matindo mar below 1 year. Nyithindo mapok ochopo higa achiel yath nitie osiptal michanje go. Ndalo ma mbele kanyo kane yadhni pok obiro ni yudo ni nyithindo ne tho mang'eny. In fact, malaria gi diarrhea gi pneumonia mane thoro nego nyithindo sana. To nyaka ne yadhni bi apani more than 10 years ago. Tuo ni tiyo dok piny to korumo pod onego ji nikech mine moko tamore kelo nyithindo chanjo. Moko oyawa ni nyathi Nyasaye nigo. Koro mae nyiro nyithindo moko pod tho to githo matin. Mar ariyo, anyalo wacho ni ng'ato avoid cold environment. Aneno kata jonyuol ong'eyo ni nyathi ok onego bed ni tuge koth. Ma samoro yudo ka nyathi otuge koth to biro bedo matuo. Tido ne miyo no wacho ni nyathina nigi malaria. Gimino nyathi nyocho tuge koth ka koth chwe kae to tuo go icha thoro bedo pneumonia. Kendo magi nyithindo ma thoro tho nikech mama gi ong'e ni nyathi nyocho tuge koth. Ong'iyo yath malaria miye. E gimno wacho mbele cha. Iyudo ni nyathini ka koro by the time ifwenyo ni gini karo kien malaria samoro deko. Koro wa avoid cold environment. Ariyo, onego bed ni warwakore maliet. Ahinya jok mana wacho ni at risk, jok ma nyithindo matindo below 5 years gi joma dongo mosechopo 60 and above, onego bed ni gik ma girwako liet. Ahinya odhiambo kodhiambo. Aneno thoth mine ong'e ma nyathi ka chopo odhiambo tiwinjo kiluongo biro rwak sweater. Biro rwak jacket. Koro kopo in ng'ama odak kuma piny ng'ich ahinya, nyathi onego sik gi jacket kata sweater moumo kore kama kuma obo nitie ni. Ma dhi konyogi. Machielo, ne wacho ni nitie environment kuonde mwatiye moko nitie kaka industry. Jok motiye kuma tiyo ma very dusty. Koro gik ma gihel ka kelo nek sida. Nutrition be konyo.
Kar migago ka. Onego bed ni nutrition konyo tuoche mang'eny mok kata pneumonia kende. Tuoche mang'eny. Nikech nawacho kacha ni kute mamiyo ng'ato bedo gi pneumonia, thothgi nie dendwa wan kodgi ka. To girito mondo gimoro odok e kinga wa chien matin. Rateke mag dendwa chien. Koro kodok chien to gidonjore kodwa. Koro mondo mi gima kelo kinga mabedo maber en chiemo. Chiemo kena ni chamo gik ma expensive. Chiemo nitie moching no wue topic mar kaka chiemo maber. Ithoro dwar machamo alode kod olembe. To thoth ji ko winjo ni chiemo maber to gik ma nengo gi tek ma gipano ne chame ringo gi gweno gi rech. Soup gi modware mes. Ok en kamano. Mago be bera to nitie olembe kod alode monego bed ni nitie kaka wakete chiemo machamo ka. Koro ng'ato ko chiemo maber to avoid cold environment. To tuoche moko ka nitie kaka inyalo geng'o tuo samoro nyalo biro ma ok geng'o. Ka in ing'e ni ijamidekre, ok onego bed ni tuo kodonjo moro amora miwinjo tin idhi e chemist. Kiseng'e ni in gi tuo moro ma samo duoko tekre ni chien mar kinga mar del kaka HIV kata tuo diabetes, kata in ng'ama samoro malnourished, ok ichiem maber, in underweight, ma dwaro ni kopo tuo moro amora donjo, in kik ichandri ni dhi e chemist. Dhi e chemist kisea ir daktari momi prescription ni ang'i tayudo ni ma gima chandi. Nikech jogi thoth tuoche gamore. Koro samoro ketho sa kimwonyo yath ni ma tuo ma kama to kare en tuo machielo. Aparo mage manyalo wacho broadly, be in the safe environment, avoid cold environment, ti gi jacket. Daktari, mana ka purwan mana kar kaka inyalo geng'e no indo. Wuonwa gi ojende wa ma yudo koremba piko gi vest, oremba piko gi t-shirt, oremba piko gi pato. Kama. Ruth paro na kuma ber. Jok ma ni at biggest risk gini japiko. Japiko moko riembo, mokwongo ni helmet onge, kaka wacho ni helmet be nyaka genga pneumonia. Korika nyaka bede gimogeng'e, mageng'o koyo cha yamo cha. Samo ino ni piny liet, to sama riembo apiko choko liet, nikech kiringo ga apiko by the time ichung' tiwinjo kata ka koyo ni kuomi. Liet to kalandhi. Koro gima temo gini ma akiana pime nango gi dholuo. Ka dendi nigi koyo kata lweti ka, inyalo neno ka leche mag lweta gi sani onge nikech iye ka ng'ich. To ka wuok e chieng' to giwuok oko. Tiende ni seche ma in kuma ng'ich no, remo koro ki supply part mar obocha. Remo ki chop kocha. Ema miyo koro kanyo chako tho to kuot. Koro ka koyo ng'ich, obo okoyiene koyo chopo piny kocha nikech odhi kelo sida. Koro ka koyo ng'ich, remo ok dhi piny. Remo ok chop piny to obo piny kacha dhi tho. Koro ng'a riembo apiko is at very high risk. En achiel kuom jok mobedo gi pneumonia, thoth gi tho. Nikech en mare bedo chronic. Ing'e nitie acute gi chronic, tiende mare ni biro mos. Chame mos. By the time owinjo no wiya mobara okane ka na dhi tich. We dhi osiptal gi chose kethore piny kucha. Koro temo ni othiedhe, temo yombe daktari. Koro ne thoth japiko mobedo diagnose gi pneumonia, thoth gi yombo. Kuma pare yudo ni kokony tariye motonyo dok. To aboro kuom moko gitiyudo ni nyicho bedo admitted gi malaria moko anyo to oyombo ji. Manyiso ni pneumonia monege. Ting'eno nyalo tho ma ji kiar gimonege. Nikech samo ochopo osiptal to kapok oyud gima thiedhe to otho. Koro sani ting'eni in ja corona. Kendo sani moyo ne kore thong'. Tiwacho mani corona monege. Kaka manta nyuola nyelawe. Apiko ne menyo nyiewo loko weyo riembo. Kendo koro kelo sida. Koro nitie kaka nawacho ni gik makelo ng'eny kata parasite mag malaria kata worms kelo. Mondo ing'e ni worms emokelo kiyot. Koro nitie prompt treatment, bedo ni kiwinjo ka dendi lit ringi dhi osiptal, dhi konyo gigi. Ng'ama timo deworming so frequent dhi konyo gigi. Ng'ama ogeng'o malaria dhi konyo gigi. Nikech gik makele bet ng'eny. Kamano. Daktari ng'ama miyo. Ahero ga penjo matende gi joma mine. Yes. Pneumonia. Omako mama yach. Ngimane onego bed ni chalo nade kindeni? Gima ng'eyo in summary, miyo moro amama yach kik thiedhre gi dala. Miyo mama yach odhi osiptal, idhi thiedh osiptal. Pneumonia moro amora ma oyud ni pneumonia, ng'ano nyaka bed admitted. Kineno ng'ato ni ondiki pneumonia to duogo ot, mano ok pneumonia. Pneumonia daktari ok nyal bedo mistake ma we duogo unless ni dhi e dispensary kuma ji ok bed admitted, mano mako ginyisi ni
ni biro kata ka in railways ka okwan gin patient in koro chuno ne dhi district ma idhi bed admitted nikech yath manyalo geng'o pneumonia very fast ikete e ler. Kose ne ka koro improve kinyalo mi yath. Koro mine duto mapek regardless kata ok en pneumonia, thieth nyaka bed osiptal, daktari madhi amua ni magi muonye dhi kata magi kata wa admiti. Anyalo wache kamano. Wasewinjo ranyisi mag pneumonia, gima kele, thieth mare chalo nade? Erokamano. Mana kaka wacho mbele kacha, cheko kuyino wache kaka ithiedho ng'ato ka nikech jok moko kawo makosa. En kaka nowinjo kiwacho ni Kristapen emichuoye, en kotuo to dhi ng'iewo Kristapen. To gima wacho kama apano dhano onego winji, jopiny onego winji, ni pneumonia nyaka thieth mana osiptal. Nikech thuolo ni samo ithiedho gima opogore gi pneumonia ng'eny. Nyaka daktari madhi manyisi ni omera mari ni ok pneumonia. Nochala gi pneumonia to yudo TB. Mari ni ok pneumonia, ma asthma kata bronchitis. Nitie kaka wapogo gi kanyo. To pneumonia nyaka thiedho osiptal ma daktari ema keti yath. Thoth yedhego wachuo e ler ka. To ne jopiny ok oyieno wacho yath ka miyo ji thiedhore, self medication ok wadwa. Nitie mwawacho ka to kaka mano itiyo gi antibiotics ok onego wach ni magi ma ema thiedho. Koro gima duong' ni kechech ni ng'ato dipo ni nyalo bedo gi pneumonia, especially jok mawacho go ng'ata mosechopo 60 years and above, nyathi matin below 5 years kineno ka fuolo kore rame to dende chwakore, kik ng'iew ne yadh malaria kaka wajang'iewo yedhe malaria ka. Mano ng'a nyaka dhi osiptal ma daktari dhi yudo ni mari ni to malaria. Fuolo teri fuola to gima chanji maduong' mayudo en malaria. Mano gima nyalo wacho kanyo. Myths, mbekni migo agoya mabe pok oler tiendgi maber kotenore kod tuo mar pneumonia. Jomoko wacho ga ni mara ing'eni nyaka nonyuol nyathino nonyuolo gi pneumonia mane dagi ni godo. Lera ne wach. Kar pneumonia kapok awinje mang'eny to gima ng'eyo ni ji oluoro nga TB. Ji oluoro TB seriously ma jok moko ka fuolo to pacho sedhi ma TB. To en myth mapano be nikech onge ng'ama nosethiedho TB gi dala mochango. En myth maparo ni kelo ji osiptal. Koro kar pneumonia ka gima nyalo wacho ni myth masani nitie ma achechga ahinya en ni almost ji 9 kuom ji 10 modhi osiptal sani gi pneumonia, thuolo ni iyudo ni samoro en corona bet ng'eny. Nikech corona komaki to chala pneumonia ni kabisa. Koro en mani gimokelo ma ne en corona, ok en tuo machielo. Owinjore kanyo. Koro sani myth mar ng'ano notho gi corona, ng'ano ok otho gi corona. Ng'ano notho gi corona kaka nopimnwa cha, ng'ano otho gi corona nikech dalili mag corona da chalo gi mar pneumonia kabisa. Nikech lungs emo dhi affect, otami yweyo, othung'i. Koro igamo ma yweyo. Thoth gik mwawacho kagi, dalili ka. Thoth gi almost aboro kuom 10 mwawacho nigi corona. Koro daktari madhi yudo ni thong' in gi pneumonia to corona to kwayudo. Mano gima nyalo wacho. Kane pod ago mbaka chien kane go mbaka kotenore kod wechego mag nutrition, wechego mag migago. Bende nitiere specific chiemo ma kadipo ni ng'ato ni en tuo mar pneumonia to nego bed nochamo kata nyalo geng'o kata nyalo duoko chien. Gima ng'eyo Ruth, yeah. Jotuo tete onego ti gi vegetables and fruits. Increase. Gichalo chiemo kaka protein to vegetable and fruits should be increased. Olembe kod alode onego bed ni ji te. Inono ka thothwa kar alot no yudo ka appetite tin. Ng'ato mondo ng'iew fruits ono ni pesa no ng'iewo rech. Koro yudo ni ji lowered immunity nikech fruits ji ok tigo mang'eny nikech gineno ni en luxury. To fruits no is not a luxury. Fruits kod alot gin gik ma ng'ato onego ocham. Gi chiemo mamoko mi ichamo ga mapile ka. Koro Ruth ka gima ne wiya nyalo wilgo, nitie mine moko ma gin mondo nyathi ochiem to okago odiye bamne to kago nyuka. Kar nyithindo pod ikago ga yawo. Nitie moko ma pod ikago ni nyathini en ok chiemo kimiye chiemo to kocham. Koro min gi diye bamne ka to kage. Koro ma achiel kuom idwa nego nyathi. Nikech nyathi biro ywagi to samo ywa cha to samo dhi lungs. To kose dhi lungs in ma koro inegi. Tiyo gi ice mang'eny. Ng'ato samoro nyathindo ng'iyo ne ice. Opo ka nyathi osiko ga onda. Ice bija ng'iyo ne nyathi machamo cha paralyze immunity maka
koro ok igeng'ne nimonia cha. Koro iyudo ni keto nyithindo kuma ng'ich, in ing'iyo ne nyithindo ice, ihero ng'iyo ice, kelo negi sida. Gima nyalo kelo koyo ne nyathi kata ne ng'ama ng'ongo, kwa yie to wageng', moko ok wanyal paro sani. To gima kuma intie, gima kelo koyo, kelo ne adundo koyo. Make sure ni makelo ne obo koyo. Obo, sorry. Obo makelo ne obo koyo. Wach mogik. Gima nyalo wacho mogik ka en ni wuogi japiny goro. Gima nyalo wacho mogik ka en ni achiel, nimonia geng'ore e yor chanjo. Mine oyie kel nyithindo mondo chanje. Ka nyathi jumbe 6, jumbe 10 kod jumbe 14 otieko chanjo no. Japiko mathoro tiyo, kik ing'i ni in irwako mar reflector, nikia in irwako gigo ne polis. Kik irwak gigo ne polis. Gini geng'o, many gimoro mageng'o kama koyo kidonje oboni. Ma igeng'o kata ka en katon isoe, bora ni yamo kego kori kae migeng'o. Aparo mano manyalo wacho mogik. Gikanyo no janeno Lolwe TV ageno wapuonjore malach, wang'eyo mang'eny kotenore koda tuo niendi mar pneumonia. Gima weyi godo gi lakseche giendi, adwani mondo awuoye gi jowetewa, jogo, obed owetewa, obed nyithindwa mariembo apiko. Daktari olero kama maber ni kiriembo apiko, to wek riembo apiko gi vest, weri weche mag t-shirt, weri gi shati nono. Geng'ri, many jacket moro mapek ma kirwako e kori to nyalo miyo koro koyo ok donje e kori, nikech wang'e maber ni tuo ni endi gima kele maduong' en bedo kama ng'ich, en koyo makinde ka kinde. Mae makela e giko mar chenro ni endi mar Ngima Mwandu mabiro ni Ngeso ka Ngeso saa 10 mamidhiambo. Watude kendo Ngeso manyien e seche machal kod magi eki. Luonga ni Ruth Ochungo, ane mana tayi e chenro ni endi.